Ifenyo gi foreign policy gi. Iwacha kaka sari jo kam ng'eny gi contest weche ma timore e pinje mag Israel Palestine sani. Kiwacha kaka ne ginene kidwa bedo mang'us kata dwa bedo side mar Israel to kata ni wacho mana dieri to koro timore nani mani weyo. Manyiso ni ya the most important kata gima ng'iyo ahinya e piny en gima kisungu luongo ni foreign policy. Koro foreign policy mara chalango. Ni koro foreign policy wa sani en borderless. Alunga ni borderless nango nikech ka en visa-less to en borderless. Nikech gima visa ema miyo authority madonjo piny moro. Ka ok adwar visa manyiso there is no country. Why? Because I can walk in, walk out. So if I want to walk in, walk out, tendo na medo pesa. Then the issue mo medo pesa. Yani policy mo connect medo pesa. Gi borderless, gi digital. Mata ngo. It's like aseru mar mondo mubi to ka seru ma se lombo ta chaka medo nu pesa. To kudwa biro ta chaka timo digital verification. Mangiso ni na that kind of visa mo lock into electronic identification. Kudo chako lock ni digital verification. Kudo ke wacho ni gilo loso ngowa system. Confirmed ki biro ng'iyo system mar verification cha te ng'iyo gi visa nikech ing'e ni ya nyaka bindik ng'ama nyingi en piny miae iga monyuolie mae de chieng' mokwongo mibiro e Kenya tibiro Kenya timango mano nyaka iwachi ibiro Kenya timango dongi wejo ka iwacho gima iluongo ka ne ya dongi na ko wach ka ni extension of a stay omedi kido dak mohe odiocha uchiel kaka ni chano imedo menda koro mangiso ni imedo menda ing'iwango extend visa ni ang'o ming'iyo kisado Kenya dongi koro ni wacho ni dwa biro for dweche 4 koro imedo ichulo pesa ing'iyo ang'o extend your visa koro ing'ene wawe ni donjo Kenya ka was onge visa isadonjo Kenya ka dongi a borderless country my engagement and be Kenya isabiro sawa wange nini ka mana kamano waso manena otemo gik bang'e to waloro chenro makama otemo gik mabende jopiny osebedo ka ora ng'eni ose to ng'eny to thoth kata mna ka ng'iyo kane karamna japiny mabende siro dwaro mabende jatend piny Kenya nolando odiochieng' manyoro Chris Herald iwacho ni jonjore mor kendo chikore to goyo sigalagala iwacho ni lit by a lot ok amor go kata matina. Walter Molo iwacho ni omera kama idonjie mayot iwacho ni omera kama idonjie mayot onge kata mana cho iwacho ni cho nyaka bende duong' dhot ekidonji omiyo gir jatend piny en mana PR manono ma ok ditimre. Jopiny bende poko kawo pachgi e wachni to wach kawo paro mar jopiny ma ok apaka en ma bende kawo pach jopiny magi mag intels donge mag military gi mamoko. Aya ken sirkal iwacho ni why put restrictions to Kenyans looking for jobs abroad but foreigners coming to Kenya have been relieved